Najua nguvu yako Baba. Najua utaimba. Amen. Haleluya. Bwana Yesu mkono. Najua nguvu yake. Mwalimu. Nilisikia nguvu ikiwa ndugu ya Israeli Hapana, hakuna nafasi. Dolo ma kawuono Yesu opaki. Opaki Nyasachwa. Chokruok duto Yesu haleluya. Amen. Wan Yesu kama. Endelea Bwana Yesu mkono. Agoni Nyasaye mang'won erokamano. Shukrani kwake Mungu. Kendo kachopo piny ka awinjo ka an gi ilo mathoth. Tena nikifika hapa nahisi kama niko na nguvu zaidi. Awinjo ka mor. Nimehisi ninayo furaha. Iwacho ni tich Nyasaye ber. Nasema kazi ya Mungu nzuri. Kilamo Yesu tiwuoth bende mapok ineno. Wakati unaomba Mungu unatembea uone ambayo hujayaona. Omiyo adonjo ka awinjo ka mor ahinya. Nimefanya nikaingia hapa nahisi nina furaha. Omiyo aneno minena amor kodu. Nimeona mama wetu nina furaha. Amor kodu matek. Nina furaha nanyi Luonga sana. Kalibu Mondi. Mwite karibu Mondi Ajaimbo Usenge. kutoka Imbo Usenge. Wako lweny ni piny Ruiru. Ako hapa pale Ruiru. Nyasaye gwedhi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Jadolo chunga chunga ok tawakali. Matin machuok. Ah, amoso dolo ni mrembe. Amen. Amoso oganda mag Nyasaye ni mrembe. Amen. Haleluya. Amen. Ah, agoyo erokamano. Shukrani kwake Mungu Odiochieng' ma kawuono. siku hii ya leo. Ah, jaduong' Nyasaye ogwedhi kidonjo Rongai. Mungu akubariki ukiingia Ineno Rongai. ni ka Nyasaye ogwedhu. Waume wetu Mungu Oganda awabariki. mag Nyasaye te Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Ah, dhano ruko. Dano Ruko An wuod Asembo Kabondo. baada Asembo An Rarieda kacha. anatoka pale Rarieda. Sani to an e Kware ka. Hapa ako hapa Kware. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Mungu awabariki. Amen. Haleluya. Amen. Elo japuonj mar mar Israel maduong'. Jina ukome mwalimu wa Okwayo gimoro kalo gima japuonj wadwa okwayo kanyakosa. Kwenye mwalimu ameomba sisi Nami chunga hapa. ne fanya chokruok ratego. Simama ukasalimia mkutano. Dolo ma kawuono Bwana asifiwe. Amen. Matena Yesu opaki. Amen. Owete Bwana asifiwe. Amen. Ting'ane uru ne Yesu. Inulia Bwana Yesu mkono. Peperusha. Amen. Nyinga Gabriel Ouma Mwalo. Mwite Gabriel Ouma Mwalo An wuod Siaya. kutoka Siaya An wuod Alego. pale Alego. Nyasaye oloso Mungu ametengeneza mondo achop ka ili nifike mahali hapa kokalo kuom owadwani. kupita kwa huyu ndugu yangu. Nyasaye Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhi ratego. Mungu akubariki mwanavita. Fanya Yesu kama baba. Endelea Bwana Yesu Kendo mkono. thuolo majaber ni Na hii nafasi nzuri. amiyo Bishop mara ma Nairobi, Bishop wa Nairobi, Bishop Washington Nyasaye ogwedhi. Bishop Washington, Mungu akubariki. Jadolo Yesu ogwedhi. Basi dolo makakuta ya busu ni haleluya. Amen. Ah, Yesu pake. Amen. Bwana Nyasaye kama Amen. asimeni haleluya. Useme haleluya. Sema tini I love you so much. Ambie mikono yako, mwambie nakupenda sana. Eja wasiki tumano wachini. Kama ni adui yako, shauri yako. Haleluya. Haleluya. Salam, salam. Aduwa dolo Nyasaye. Amen. Basi nyinga ibule lisa tumea Washington kino wuon. Mwite Washington Otieno Wuor Aja Asembo Kabondo. pale Asembo Kabondo. Awinja ja Kabondo wadwa ka. Nikasikia wana Kabondo mwenzangu. Abe ara Rarieda constituency. Yeye pia anatoka pale Kararieda Pogi Siaya County. hapo Siaya County. Kumoro dolo Nyasaye. Bwana sifiwe. Basi an kudala. Yeye ni wa nyumbani. Manake winja pasa usere musipuoyo. Yesu umesikia amesema. Koro an kawuono an abende kawuono kelo wach maber. Kwa hivyo mimi pia naletewa neno nzuri. Koro seche ma jan gi jatenda maduong' otelona, Wakati niko na askofu mkuu ambaye nilinda, koro nyaka anyon ywa piny lazima nikae polepole nikech wan kod wuonwa. juu niko na baba yangu. An kumoro dolo Nyasaye. Amen. Basi wana malo. Wagoni erokamano Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. Kristo wan e pawni to wan e mbeleni. In e jadolo maduong' to wan jotichni. Yesu bed e dierwa kendo wawinjo duondi e pawni kawuono. Wawinjo ka injili mari wuok kadebe kendo joma waro onego war awara. Jehova ng'wonwa kuom richo ketwa kare kuom weche mawawacho e nying Yesu ma ja Nazareth. Herani awuoro jaloyo.